Nyakoram gajwanga mano jatend piny William Ruto dichi manyoro ka bende koro no yango kidieny mar ariyo mano mar hola mar hasla fanya ka gisani koro nyakoram gajwanga unyalo holo ka intiere group mano mag ji madirom 10 to holo makamano biro bedo kichuno e kind omenda mano mar siling 20,000 nyaka siling $1,000,000 kinyo kama kaka jatend piny Kenya loso injo kanya ka bende Nashon owacho ni onge kata na siling 1 ma osekwale hola mano mar hasla fund samoro gi jogo kuma bende samoro ni matimo mibadhe. Wach makamano neno nade hola mar hasla fund kidieny koro mar ariyo grube chama ibede kata mne riwruoge mag saga koro ginyalo holo siling 20,000 nyaka siling $1,000,000. Sa moko Sharon awache wach moro nitie motuomo ma parni onego beni kata bedo of concern to them momiyo Safaricom register over 2 million new subscribers. Ngini ngaro nyalo take time momiyo parni what is a subscriber about. Magi joma ngiew line but patch gi maduong' ni gikaw line gi to giolo godo pesa then maybe ineno ka bange in fact an gi a very living example ma joma ng'eyo ginteni ni mana yan gena asakaw line kata mana almost ang'wen adi ya kaw line I register then asla fund then out line koro kapar ka en gima ngato should be boast ni mano is a good way makoro maybe Safaricom or benefit through that but giseka kota mna hola makamagi toth gi bende ok chule toth gi bende in fact a good number of chule ineno ngene gigi leave alone gima maybe president nyalo wacho on TV just because moromi being and gi wide coverage but they watching things are on the ground gi mo tire ground mwalo kucho the ground winya ni jiwacho nango no mera an gi na solo mano ka chul gi bwana ana onge pesa ni uchumi tek koda koro gi ji osebet ka kaw gi lakini a good number of them ngisi ni okol even from the speech mara kendo wacho maber ni gisebedo kani there's not even a single coin ngini gini nyaka chake I don't know okapar kan tijo chieng mano se bedo piny kata report mondo tim audit moro mondo mi ngeni pedi ma se bedo kalal out of that but ang'e maber ni oknya bedo ochalo kaka bank ama even kada lending apps gina gi same platform ifar mar government ma kori now easier yot sana moloyo even this other lending apps jogi ka ginyalo bedo ni piny koni pesa magi se lose magi temo manyo jok ma the defaulters kech gini almost over no be launch last year mara pagariyo pagachil kucho mara pagachil chintarit pradek ma mara pagachil exactly and yeah koro gini gino saka almost over 6 months more than 6 months koro mano ngini there's a possibility kitimo analysis gi even other financial partners ma lend people lose a lot of money but most of them get recover bank koro I don't know maybe unless we are in the dark but we live to see ka give the video unfold bele kucho